Odinga nowacho. Nowacho ni devolution is not working because there's a tug of war between the national government and the county government. Nitiere ywaruok e kind piny owacho mamalo kanyakla kod sirkande mag gwenge pacho kae. Ing'eni Okinda temo ng'iyo gini ka gima pesa no kokalo through MP eko nyalo tiyo maber. To an watemo ng'iyo gini Okinda nacho ni governors bedo ka yudo kram omenda mathoth. Governors bedo ka yudo omenda mathoth to giyude kulingana gi sheria. Okay. Mamiyo wan wero ga nyiso ji niya luwo chik ber malich. Gima chik wacho en niya ni MP nigi tije, governor nigi tije, MCA be nigi tije. To king'iyo gini maber, MP kokawo pes CDF ni kopogre gi koa miye governor, aneno ko miye governor nyalo keto efficiency obed maber sana e tich mikete e pesa, nikech wabo bedo sure ni pesa ni dhi chope lwet MCA to yot sana mondo chope lwet ng'at mora mora mane ward. Lakini koa miye MP to kwan sure ni inyalo ti kode nade, kata wanyalo para ni inyalo ti kode kamae. Mamiyo gimokinda wacho ni inyalo ket chik matek mang'iyo kaka pesa nitiyogo ber saidi, lakini chik no be inyalo keta lwet governor kae. Devolution nyiso ni pesa nego amalo to chopo piny koni. Tij MP onge kama MP onego be ni kawo pesa to tiyo gi pesa e yo makama kod makama. Ko giloko chik moyiene to nyaka ginyiso ni in mitiyo gi pesa to kendi cheko kaka pesa itiyogo ni ng'a koro biro to ng'iyo kaka itiyo gi pesa. Mamiyo gima ne jakom wacho ni pesa kowadwa ni devolution oti to nitiere gik ma nyaka wayiene wa empower devolution mondo oti maber. Ok ni wanduso to watuono devolution gima nyalo miyo devolution otiyo maber. Mamiyo pesa kowuok e national to nego bed ni pesa ipogo between either national kod counties. Wach moro ni podo kadhe lwet MP ni okane kober. Kata kamano